Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asama dwa wacho wache to go kot to jibiro te. Noero sort of dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro manyien mar gin kanye. Chakore tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kumi nyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Majaber nyaka Ramogi John mar tarik 28 dwe mar 2 higa mar 2024 kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono oyawre kendo ichiew manade ichiew yo machalo nade machiegni chenro mar piny machakore sani nyaka gochop kanyo saa 5 mar onyango bed kodo nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Nyaka Ramogi John geno mara ni ichiew makare chieng' tich adek dhima piyo miwuoro kawuono chieng' tarik 28 geno mara ni piny oruni makare kamoro amora mintiere bore Nairobi ka bende orunwa makare kata ni koth nyido koni kod kocha machiegni chenro wa okinyi kawuono. Nyinga Sharon. Nyaka Ramogi John geno mara ni tiere kata ruweyo makare makawuono e maporo kanenwa jahawa na mare yao chenro mar piny kodwa okinyi makawuono be kodo nyaka giko mar chenro. Nyinga Cleophas Oloch jakisumo kana kwal mokeo nyaka kisango oyawre kendo machiegni. Sharon gi Joyce. Oyawre ahinya Cleophas. Achiew makare koth ochwe gotieno nyaka piny oro kendo chako mana nyoro gimoro saa 12 kama ochwe nyaka piny oro. Chako molewa hii. Ana pane no chako saa 5 gotieno. Acha wakare Cleophas kena mor mar chopo kama mana aneni gima bul moro madungu kinyi kawuono amana tembra. Ama chiemo maber. Koto chako chuka mantiere safar. Safar mi ambo nyoro. Safar gi dakika 23. To be kamano lal gi stima ola gi moko duto. Doro mundo wacho ni ka wuti gi sola per kamano. Ulia kamano nyaka romo kanyo saa 2 ka olal. Timano la nyalire. Ichiew ukinyi chakedo ka kochwe. Dona ka gwenge moko midlome mani oro gwenge moko kawuono dichi makawuono ok dhibedo gi teko mar stima. Mano kaluwore gi midlome mar Kenya Power. En milome mano gol kendo kano kete mbui kar kacha gin ma dhi kwako gwenge mopogore opogore ahinya gwenge ma kaluo madhibedo kar kanyo mar neno matire gwenge ma Migori. Matire kaunti ma Migori gwenge ma Kianja Njumaru mano oting'o Nyanchabo, Masaba, wacho ni nyama magaga yana. Kamoro magoni kuria. Kata kamoro bana kar kanyo wacho ni Nyamaranya. Githotha yenga magintiere ta yenga kaunti ma Migori kawuono chieng' tich adek gibedo kod ng'okni e weche mag keyo sitima kae wacho ni en maintenance bibir kata kae timo kare chendo mag loso laigo mag sitima mano kama gintiere ta yenga kaunti ma Migori kata kamano gino marwa ni koth machwe sani
oganda med bede kich eno gik motimore e kaunti ma Nairobi nyoro kata kodo ni koth chwe oketho mwandu mopogore in mane ndara ipo mana ka pol mar stima olwar to lwar ka entiere kuome Jolo bende ritore makare. To bende ber ka Kenya Power chiwo milome makamano chon mar mondo mi joma nitiere gwenge ma stima bro lal dije panga ng'ato charge simbe yo makare pono ng'ato kan nitiere kod mwandu manyalo kethore to nyalo jipanga mar mondo mi mwandu makamago kik kethre. Wang'ni thothne ka stima olal to johala ema yudo pek kata yudo lal maduong'. Koland chon kamano to ji nyalo jipanga mapiyo. Don koro wamigi line up kaka wapango chenro kawuono. Bang' mae Sharon Ong'ao biro bedo ka donjo kod weche manyien kama bang'e tabro biro kod nonro mar gazet moseyudo kinyi makawuono wantiere kanyo kod mano mar The Standard. Ondike kae ni Ruto Raila Power Plan. Jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni onge ng'ama biro dong'a ni ponono ni norema. Nyaka sani koro owacho kanyo ni dongo onyiso jopiny nosechako manyo lemo ni Raila Odinga mano lemo mar bedo jakoma mar AU mano nenore e romo margi mane gibedo godo kod jatend piny Uganda. Mago duto obro bedo ka walide nonro mar gazet kaachiel kod achiedh nade ma nyithindo yudo e kinde ma gitemo mar yiero courses mopogore opogore kokalo e mbui mar KUPS. Aisha Juma bende nodhi limo Raila Odinga odiochieng' manyoro mar mondo mi ochwal ne plan mano mar two-third gender rule. Mago duto weche mantiere nonro mar gazet okinyi makawuono. Weche mag tuke bende aneno Kipchoge kanyo sani koro en bende konono obotemo hape e ng'we ma bende bro bedo katimore e pinyno mar Japan. Mago duto bro bedo kalidho ne nyakwa Ramogi Ajwang' achiel kachiel e nonro mar gazet. Bang' mano to Cleophas bro bedo kadonje twak mokwongo. Ai twak mokwongo rang'ane gi majugi lakteche dwarang doso do ka bogo ga ng'anya mane bedo badi penya Dennis Miskela ka woni jagoro maduong' mar KMPD mane penjo mantiere lakteche gidwarang la juma mo kana wacho ni ka ok omigi oboke mago mag tije jogo mantiere ndara ko chopo kawuono ging'anyo kiny ka una poko chopo osegol milome nyoro kod jagoro maduong' mar WGB Jatela mabedo osegolo kanyo mawacho nade ng'anyo ma chieng' tich ang'wen nitie mokwongo pok giyudo oboke omenda moko be nitie manegi miyogi pok omigi mano kochopo odiochieng' ma kawuono wach ni kochopo chieng' tich adek kapok gigo duto tem gidhi chopo kare kodhi chulo nyako Ramogi kod daktari mano wacho laktar mar mon Nyasaye mar ariyo mano Dennis Miskela adhi tudo kodo kae ni pinyo mano ma South Africa doer mar bedo in studio kala mano wacho ni gibedo gi chenro ma yalacho odiochieng' ma kawuono ma dhi miyo wuok e pinyno mano mar Afrika ma milambo kar sa auchiel mar odiochieng' koro amwa bed kode sa 12 ma piny gi kocha kama entiere puro koro amo mondo ahinya mondo mi twak kolo gi mondo kiny nyako chopo achoka kawuono mondo kiny obede ng'ayo kich gine jotelo mag KMPD to santie ng'anyo mopogore opogore bende awuoyo kod Daktari Ndong'a jakom mar KMPD bade Manyanza wacho ni en ng'anyo matimore nyaka counties entiere kaunti ma Kisii ng'anyo bende timore ochal nade counties wa kiny makano warange to bende gimedo dhiro wechegi mag lokruok e sekta mar thieth bende nitiere geno kata goodwill ma wuok kuom lakteche kod sirkal manyalo miyo chenro mag thieth ochwal e yo makare sa achiel nyaka sa 2 gi dakika 30 gi wiye kanyo ang'o bedo kanyo ka watwak yoro ote timiyo paro mopogore opogore kotenore kod ng'anyo mag dakteche onono dhi kelo ng'ikruok weche mag chwalo thieth e kaunti kata kumoro amora ma entie bed kod ng'eyo kochopo sano modhi bedo kod twak kod Daktari Dennis Miskela kaeto bang'e chieng' tich adek ka tich adek wantiere kod chenro mar tedo gi chiemo jalieta dhi tedo no kanyo bende koromo mano sa 2 nyaka sa 3 diere kanyo ang'o yudo ni kaono tedo ang'o bende tedo be opogore opogore nyawe samoro be itedo strungi itedo strungi kata pi majan tekni machiti gi strungi kawa seche di dongdore ng'ini nitie kitu strungi ma samoro ikete spices to mikete majan klungi mamoko koro nyaka popo ni makare nyalo kok dakika 15 koro ka dakika 20 ka ura manena ng'ate mora ka dakika 30 ka sa achiel ang'o ne ga ne nyakura mo jone ka no ja liro to dango nyalo donwa strungi kod rabuon timoro ma ni ada penjo kise chamo buon strungi rosemary kata kitungu kata nini majan Cleophas ni chal ni be jalo nyoche mag tedi be jalo ni go gweli chieng' moro na kono kala gino mit bok gi kono ng'ato gini nyaka wija kende koro mar pinya koro mogi jwang tedo ni opogore opogore ka ang jalo tedo mani bitedo mari upimo kata o compare notes bang'e ang'o kaka mar biro dhi mano chenro mar pinya rumo kanyo sa 3 kaeto bang'e wadonjo chenro mar mbako romo sa 3 nyaka sa 5 mokwongo
chal mar fwambo mabende wadhi bedo kacha ka wayudo achiel kachiel okinyi ma kawuono kod Joyce Oduor komiwa chal gik matimore kaunti gi mago madhi loso weche manyien odiochieng' ma kawuono weche manyien. Bang' mane korom gajiwa ng'adhi bedo kadonjo gi twak odiochieng' ma kawuono en chieng' tich adek, to chieng' tich adek ka tich adek kaka tim mar Ramogi watemo mano mar kelo mine mopogore opogore e studio ka. Omiyo iwachoga ni en CWCW koso WCW. Omiyo kiny ma kawuono wadhi bedo gi thor wach mano mar jiwo tend mine. Chutho kineno kata mana nyim gazeti kiny ma kawuono odiochieng' manyoro nwaneno kanyo jatend migao mochung' ne kit chwech mopogore opogore bende notero ripot makare ma bende gisebedo ka gichoke pach jopiny mano mar 2/3 gender rule kata mano mar jiwo tend mine e pacho ka. Mane twak mabiro dhi bedo godo kik aketh sa ioronwa ote kokalo lai magwa mag ote machoka rede ka 600. Mbui mago bende yudowa achiel kachiel mano Citizen Digital, idonjo mbui marwa mano mar X, YouTube kanyakla kod Facebook. Itudri koda e mbui maga iyuda gi nying mar Sharon Ng'ao. Nyako Ramogi Jongan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Tudri koda e Facebook fan page mara yuda Cleophas Oluoch, mbui mar X @Cleophas Oluoch. Machiegni nikech ma en Rupenya mokwongo e thuond weche. If you treat a household with 2 wives as 2 households, isn't that double jeopardy? If there is a display of what government, county and national are doing with farmers on food security, we saw it firsthand here in Homa Bay. Investigation needs time to warrant just conclusion by the investigators in the interest of both sides. The respondent shall be remanded at Koru Police Station in the interim, pending further directions by court. From Gajuang dakika na pagachiel tok sa pagario marukinyi machiegni weche manyien tingo mana dhako achiel kad manyien mar chif oyiene dichuo keto dhako mahoewa achiel e kadne mak mana ni ma biro kod nengo mamalo mar chudo kaluwore gi paro mar chik manyien ma irito chwal e od bura mondo kadh kaka chik poni dichuo dwa medo dhako machielo e kadne mar thieth ikwano mano kaka ot machielo. Kaluwore gi chikni ot ka ot chulo 2.7% mar mwandugi kata osara margi. Poni medo dhako moro e kad mano ot machielo kendo chudo medore diriyo e 2.7% ma en 2.7%. Matwak chudo medore diriyo e 2.7% ma en 2.7%. Matwak mane okelo pogruok e paro e kind jokanyo mag od bura kod senet marango chenro mag thieth e pacho kae mane oromo kod jokanyo mag shif kachiel kod migao mar thieth. Jaod bura ma Kilgoris Nkuli Julius koni pogo dichuo achiel kendo kete gi chudo diriyo nikech en kod dhako ma ohewa achiel ok en paro mariek. That if you have 2 wives, that you would actually be treated like 2 households. A spouse is a husband or wife. Now, if you treat a household with 2 wives as 2 households, isn't that double jeopardy? Ka jood bura mamoko kaka Maseme James Nyikal to koni chik go winjo yar ne ji malongo ni jodoho ibiro dwar ni ochudi dinuoya kaluwore gi kwan mar mon magimedo to ok luorruok kod weche ma ji ok winji. Recognize polygamy in that sense and say in case of polygamy every other is a household on its own, because otherwise you are going to have a problem. Jokanyo mag shifto koni kwan mar ji medore ka omed dhako mi omenda be nyaka chul. When you have a second household, you still pay school fees. So the benefits can only be in line with the contributions. And that's the only way the Social Health Authority will be able to pay for the benefits. Kajatend migao mar thieth Susan Nakumicha to koni chenro magin go mar shif dwaro omenda ma oromo kendo nyaka ji duto jiwre golo omenda go. With the benefit package that we have presented, that is a schedule to these regulations,
We must then think of how we raise resources for us to provide this benefit package. The health of all country has lied in the hands of the few employed Kenyans. They're the ones who have been contributing. What we present today is a divergent from that then there is a contribution from all. Ewi keny ka bende jod bura no kwayo mondo mi chike go chiw thuolo mar dweche 6 kapok ogol jaot moro e kad poni keny okethore migi manyen. Now immediately. They change immediately. I was thinking this spouse were recovered and we want to change the spouse from your cover. We need to give him or her 3-6 months ajipange kabla atoke kwa cover. Tusiseme immediately. Kwa sababu saa zingine unakuta hata ako pregnant umesema anatolewa immediately. Gimatin ne juma achiel kende migao mar thieth dwani od bura okadh chikegi mondo migi chak timo ndikruok chak dwe mar 3 higani. Chudo e kad manyien mar SHIF chakore dwe mar 7 higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Ne korongo jong jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki oyango ni giloko kenge mag kedo kod jomaundu mosebedo ka monjo jopiny kendo nyayo kuo jamni nyandwat mar hoho mar okak. Koloso Samburu, Kindiki oluone gidhi yango gwenge manyiena ma ibiro time apedha mar tieko jomaundu mosebedo ka monjo jopiny. Magi timore kinde ma sikunde 4 olor Baringo North kendo jopiny bende dare miechgi kaluore kod monjo motimo maitimo kinde ka kinde e gwengego. George Bati nigi ler mathoth. Elimbe mare Samburu ndalo manok bang' jomaundu manyayo kuo jamni nego MCA more gwengego kendo miyo jopiny obago ng'anyo e boma ma Maralal. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki ogolo siem ne jomaundu kendo kwayo jopiny mondo hore ka osingo ni sirikal dhi timo duto mar neno ni gitieko chuth timbe mag maundu. We are going to gazette new areas which had not been gazetted in the past, and we are also going to launch a fresh serious operation on the Malaso Valley, which is a source of violence for many people in this county. Any person who commits crime is a criminal. It doesn't matter their religion, ethnicity, age, gender, or even status in society. We want to ask the people of Samburu to remain calm, and we want to assure them that we have gone back to the drawing board to plot and plan how we will seal the gaps to make sure that we don't have more loss of lives. Magi timore kinde ma sikunde 4 olore sub-county ma Baringo North ka jogweng' bende dari mier kaluore kod monj ma jomaundu osebedo katimo e gwenge makono. There are now 4 primary schools completely closed in Baringo North. As other children of Kenya are going to school, 4 of our primary schools are closed. Tulifunga leo asubuhi siku ya Jumanne kwa sababu tulipoangalia vile watu wamehama katika area hii, wamehama kwa sababu ya usalama. Pia nasi tukafili kwamba hatuko sawa. Kwa hivyo issue ya usalama hapa haijakaa vizuri. So nimerelease wanafunzi. Jopiny ma Baringo nyiso e chwang' ka gidwani sirikal uogelela kendo yango kenge moseketi e thiro timbe mag maundu magikoni oselal kon ngimo ganda kendo weyogi ka gidier. Kwa ukweli area imekuwa deserted. Wakati tulipokuwa na taramuka tumekuta watu hapa ni Yatia, tumekuta watu kilomita 10 away wakielekea pale hawajui wanaenda wapi. Nauliza kweli, mbona mchukue action? Kesho ndio kaidia wamekuja watatusaidia. Kesho tunaona magari ya polisi wanapiga hapa na tuone Kenya wanatusaidia. Kidogo tu tunakaa kidogo handi hawa. Hebu serikali mtuambie kama ni watu wenu na sisi si watu wenu. Mseme ukweli. Jaod buna ma Baringo North Joseph Makilapo wacho ni ok gibi Uganda otho. Ka unyiso piny owacho mondo wuog oko kendo tiek jomaundu machwero rembo ganda maonge ketho. Now they are not even, in many circumstances, they are not even coming for cattle and sheep and goats. They are coming for people. This matter, this time round, must come to an end. It must come to an end. It is a daily raid every day. Where else in this country is being raided like this? And those whom we have given their names to security forces, can the security forces ensure that they deal with them once and for all? E kinde ma piny owacho medo singo kenge mag jowarita nyandwat mar hoho mar okak, luoro pod medore e chuny jopiny ka geno margi ni sirikal biro chopo singo mar miyogi arita mongirore. George Bati, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto ojiwo riwruok mar oganda jo Kenya
Kwacho ni piny owacho mare onge koda kwede kendo nitiere kod ting' mar jotelo duto mapachoka mano mar neno ni piny Kenya obedo kod riwruok makare. Ruto ne wuoye kaunti ma Homa Bay e romo magalamoro mokelo kanyakla joket mwandu e kaunti no. Kama bende opuoye kaunti ma Homa Bay kaka achiel kuom counties mosetimo maber e sekta mar pur. Lidio Keyo nigi mathoth. Ne en romo magalamoro mano kelo kanyakla joket mwandu ma e kaunti ma Homa Bay kod pinje maoko. Romo mano kelo kanyakla jodito ma idewe pachoka kaachiel kod jambetre mar piny Amerika Meg Whitman. Nyasi mano otele kendo yawa yanga jatend piny Kenya William Ruto. Special economic zone officially open. Ruto jiwo riwruok e kind oganda jo Kenya kaka yor nyayo dongruok ka koro kwa jotelo ma pachoka mondo mi oriw lwedo kanyakla mar chopo singo mag dongruok mane gimiyo oganda jo Kenya. I want to ask leaders, those of us who have the privilege to be leaders in Kenya. We are not necessarily the best. It's just that we have an opportunity. Let us work together. Let us build the spirit of unity together. Let us forge what will make this country a better country for all of us. Jatend piny opoyo kaunti ma Homa Bay kaka achiel kuom counties ma osetimo maber e sekta mar pur pachoka ka bende onyiso mor mare gi chenro mar gedo mag ute manego gonyore e kaunti ma Homa Bay. Homa Bay County has been a great partner in food production in Kenya. In fact, I noticed that on display was unga 2 kilos at 150. And I remember showing Kaluma so that he stops making noise at me about the cost of living. If there is a display of what government, county and national are doing with farmers on food security, we saw it firsthand here in Homa Bay, that farmers are doing something about food security in Kenya. If there is an example of a county where we have excellent collaboration between the national and county government on matters housing, it is Homa Bay County. This is one of the counties I came very early on last year to launch the construction of affordable housing. I am very happy that we are now discussing windows, and shortly we will be handing over keys to occupants of affordable housing in Homa Bay County. Osingo loso kuonde tudruok mag mbui kaka yor loso thuolo mag tije ne rawere e kaunti ma Homa Bay. Chenro mowacho ni obiro keta yanga higa manyien e kinde ma ichano bag achiel kuom nyasi madongo ma pachoka e kaunti ma Homa Bay. I have signed a new law of CDF where it will be possible now to have an ICT hub in every ward in Kenya. And I am looking forward next year, God willing, when we come here for the celebrations that Wanga has asked for the Madaraka or Mashujaa celebrations that we come here, I will be coming here to see the ICT hubs that will have been built by our members of parliament. Ruto po governor ma Homa Bay Gladys Wanga kuom bedo ng'ala manyime e chwalo kwayo mar gedo mar kuonde bero mwandu e county no ka bende okawo thuolono mar poyo tende joma mine. And I want to congratulate my dear sister Gladys Wanga for being among the 3 governors who have given us land. We have gazetted, and I would be very happy and very proud today to hand over the license, and also that we are going to have an operator's license by Victory Farms to begin to operationalize that facility. In fact, Kimani Ichung'wah has told me we should seriously consider making this seat of governors a women's seat. Maybe women can do a better job. I don't know how I don't know how constitutional that is. Romono mar keto mwandu e kaunti ma Homa Bay dikawo ndalo adek ka koro igeno ni odhi medo jiwo chenro mag dongruok e kaunti ma Homa Bay. That is going to be investing in that place. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nekorom gajonko pogrodi mano jatend migawo mar chwech kod kido Aisha Jumwa otimo romo kod ogai mar ODM Raila Odinga e apisi mano mar Odinga ma Capitol Hill buore Nairobi.
Romono mano kelo kanyakla jokanyo, riwruoge moko mag piny owacho kod jodito mamoko mag sirikal. Nomenyo twak ewi okenge mag bero lwasi mano mar kwan chwech maromre, midendo kaka two-third gender rule. Romono bende ne otwak ewi report mar NADCO, ma bende noketo dwaro mar medo thuolo mar jok mamine e lemo mag telo e piny owacho. Sisi tumetoka mbali na hii ajenda ya kina mama. Hii ajenda ilikuwa na pingo vikali sana kwa kule Bomas of Kenya. Lakini hiyo ilikuwa kwa sababu ya kutoelewa. Sasa wamama wametembea mpaka wamefika hapa. Yale tunataka kuona inafanyika. Kwa wamama wanakuwa na nafasi sawa na wanaume katika mambo ya wakilishi. Na vile vile pale ambayo sheria inadongwa, pale ambayo uamuzi juu ya maendeleo tunataka hii ripoti ya mama iweke pamoja na ile ya NADCO. Yes. Ili petition Dul mochung'ne rango ratich oganda e pachoka mano National Council on the Administration of Justice. Kone mibadhi mogurore e pachoka en gigo mosebedo ka thiro chenro mopogore opogore macho. Gikone kwenye mibadhi onego nywak gige duto e pachoka moko jwag e lweto obila kaachiel kod Joja oko gi ler mathoth kowuok e kaunti ma Mombasa. Apisas manie migepe mopogore mochugo duol mar rango kod chiwo ratich oganda ne jobagoro ma Mombasa, kuma kuku mar wach ne en rango kaka inyal rakruok gi midhiero mar mibadhi mikoni oguro tiende e pachoka. E romono mane oyuorie gi jatend migawo mar arita, ogai mar doho e pachoka kaachiel kod apisas makedo gi weche mag mibadhi, ne onyiedhore ni mibadhi en achiel kuom gigo majiwo rochruok mag arita, ka doho bende ne oyango ni pek nitiere kaluwore gi kwan buche ma kamago e doho. If there is one item that frustrates the realization of this constitution is corruption. From us in the national security space, we consider corruption as a I believe there are shortages everywhere, including at the office of the Attorney General. We have shortage of state counsel. We have shortage of prosecutors. But we can work with what we have at the time, for the time being, but work towards increasing the capacity. Ogai mar doho ne kata kamano kone gisa chako chenro mar medo kwan jong'ad bura ma kata kamano ok bichope kwan mowinjore. Ma gikoni biro konyo e duogo chien dhungruok mag buche ma sani ogoyo tach e thoth doho manie pachoka. The establishment for judges is 200. We only have 78, but we are recruiting. We are in the process of recruiting another 36 judges. So eventually, we will increase the capacity. But even before we increase the capacity, we can do the very best we can do with what we have. Achiel kuom winjruok mane gibedo godo en neno ni bede migepe duto biro kanyakla mar goyo lwenje mibadhi. I would want to suggest that unless we look for ways of working together, no single arm, no single organ can deliver. And I can say that without fear of contradiction. Because the same constitution that has given you the massive powers you have has also donated some power to another arm of government, another agency. You need investigations which are properly done. You need prosecution which is properly done. And then also the court comes in to ensure that there is fair hearing, which is expeditious. That is why we are emphasizing on collaboration, cooperation, coordination. Also, we need the public to come out and report. We need the public to give evidence when they are reported. So it's a joint effort. Nagikalo yangu kuna kendo kuna jogo moyo maro
keto mibadhi kelo mapiyo e kind weche moko. We will adopt efficient case management systems and prioritize hearing and determination of corruption and economic crimes cases, especially the cases in the special anti-corruption court. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakwar jonge report mar George Aoko kuwuok kaunti ma Mombasa kotenore kod kedo gi mibadhi bende makelo e giko mar weche manyien okinyi makawuono dakika osekadho 30 tok saa 12 mar okinyi. Gina mar mon miamake gi kanyo mabiro en nonro mar gazet aneno ka nyawadwa Joyce Duoro oseikre yo makare warada e twake chenro mar mbaka oromo nyinga Sharon Ngao. Kila mtoto ana ndoto ya mustakabali mzuri, lakini je, ulijua kuwa zaidi ya watoto 130,000 wenye vipaji na uhitaji wanakosa fursa ya elimu ya sekondari nchini Kenya? Baraza la Makanisa la Kenya NCK wameungana kwa jitihada za kubadilisha hali hii. Ungana nasi kusaidia watoto hawa kupitia elimu ya sekondari kwa kuchangia tu shilingi 1.50 kila siku kutoka kwenye muda wako wa maongezi kwa kutuma ujumbe wa maandishi wenye elimu kwa 29888. Mchango wako mdogo unaweza kuwa na athari kubwa. Pamoja tuwape watoto nafasi ya elimu. Tuma elimu kwa 29888 sasa. Imewezeshwa na NCCK na Saidika. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta ng'eyo mare manyasayo mi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok pogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Wakitongo hadi kawa mi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en pesa kaso ikete kamoro kaso golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings kendo wapuonji kaka gitiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ka osip motegno kod johot moherore ritore. Yako che. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani mitimoga. Wengi donje matusi na ukweli onge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tie jakaribu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako chia chabich kati chabich sachie prabich kabich otieno mana e Ramogi TV. Obed
paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to okobibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone sore e okang' mamalo. Wani do so much. Wuogi ng'ama nyalo wuotwami. Kamora mora intie to ka. Miyo sekelo mathoth e pewe mako kendo lony margi mathoth. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro mora midwa timo tim gi toni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jailieta. Nyakora Ramogi ajuang dakika en 35 tok sa 12 mar okinyi akaw thuolo makende mar rwaki e nonro mar gazet mate e nonro mar gazet okinyi makawuono nyinga Joyce Oduoro. Okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo wadwa mano Charity Kilei. Wada kaw thuolo makende mar mondo mi wanon mantiere gazet mar The Standard kaachiel kod mar Daily Nation. Charity Kilei china okinyi makawuono. Amba chi makare koto si imwome. Amwome. Mane kumchopino mazet. Okinyi makawuono mantiere godo mano mar kaachiel kod Daily Nation. Anno ka weche magimiyo peka bet opogore to bende bet chalre matin. Anno ka giduto gimenyo weche mag somo kaachiel kod weche matimore paw siasa hinya to ka jatenda piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga giduto ne ginenore kamoro achiel e pinyno mar Uganda ka koro gidhiro dwaro mar Raila Odinga mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Kata kamano adwani wachak kod gazet mar The Standard okinyi makawuono wang'iane ni en wach mane kata weche kaka mage magazet okinyi makawuono in judges ka grand case mano kalore kod bura mar miyo jong'ad buche pacho kae mago weche mag kata miyo gi geche wantiere kanyo kod romo mano mar keto mwandu mabende dhi mbele e county ma Homa Bay. Odiochieng' manyoro no ka jatend piny Kenya William Ruto no yawa yanga romo makamano kawuono bende romo no biro bedo ka dhi nyime. Wach machielo matimore weche mag ohala wantiere kanyo kod more deals in Kenya Oil Dreams mago weche matimore weche mag ohala kaachiel kod weche mag tuke. Kipchoge Ice Glory in Japan. Kata kamago mago mana moko kuom weche mag gazet mar The Standard omenyo okinyi makawuono. Thuon wach nitiere kae Kilei. Wach mabende The Standard omenyo mapeka ahinya. Okete kae ni Ruto Raila Power Plan. Mano kaluwore kod tudruok e kind jatend piny Kenya kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Bende nitiere weche adek madongo mabende oket kae. Mano kotudore kod tudruok magintiere godo nyaka sani Kilei. Ngeni ndalo mane wawacho ni handshake loading to ji ne wacho ni Raila ok nyal wang handshake ndalo mane giwacho ni ma bipartisan talk gibedo piny koro giwuoyo to giwacho ni gibro konowa to nok gikono adieri ne gichopo kanye to koro waneno koro sani koro giwuotho kanyakla. Siasa iketo mana e kori kik ikete e chunyi ket mana e kori nyalo yueyo mondo igole nikech jogi koro kata waba kidi koro gin kanyakla. Kwaneno mana wach mondika kwanyalo mana dok piny matin mar mondo mi wang'iane wach mabende nondik kae. Kwang'iyo kae iwacho kae ni nyaka sani koro the president and his newly found ally Raila Odinga ne gintiere piny Uganda mabende koro ne gimanyo sir mano mar jatend piny Uganda mano Yoweri Museveni mar mondo mi osir lwedo Raila Odinga mano e koma mar bed mano e laro koma mar jakom mano mar riwruok mar pinje mag Afrika. Iwacho ni wach ne gintiere e pinyno mar Uganda chieng' wuok tich. To kapok ji o come into terms gi chenro makamano odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne ntiere county ma Homa Bay e kinde mane oyawo romo mano mar joket mwandu e county ma Homa Bay mano romo
romo mar ariyo. Nyaka sani koro bende nowacho kanyo ni nyaka sani koro ji duto koro dhiro Raila Odinga kata nitie siro lwedo Raila Odinga mar mondo mi obed jakom mano mar riwruok mar pinje mag Afrika. Owacho kae ni systems go in push to get Raila to Addis Ababa. Wach makamano mi peke it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5. Kata kamano Kilei, kwanyalo mana ng'iyo gino mabende jatend piny Kenya nowacho kae. Owacho kae ni en e kinde mabende no ogo campaigns. Nowacho kae ni nanyiso ni onge ng'ata ng'ata mabende en ng'at manorem. Owacho ni nanyiso ni e giko mar odiochieng' nanyiso ni nitiere chenro makare mar neno ni gik moko duto oket piny e yo makare mar mondo mi ng'ato ka ng'ato yudane gino ma onyalo bedo godo. Mano kono sani nenore e kinde makoro odhiro matek ahinya mar mondo mi Raila Odinga obed jakoma mar riwruok pinje mag Afrika. Ing'eni Joyce koko dhiro Raila mondo oyud komni. Ing'eni iluongo ni Raila mania. Pod bro chande kata Raila phobia. Pod bro chande. Pod ing'eni Raila kiweya ma onge gimotimo to obro chandi kabisa. Obro keto ng'anyo to obro dhiro gik moko. Koro nowacho ni obro duoko Raila bondo. So ing'eni bondo samoro no ken duoke bondo adier to en gole political arena. Ka gigol ing'eni 2027 ok obi vie for anything. Nyiso ni koro Ruto nyalo kodonjo kwadoke e yiero onge ng'ama bro challenge nikech onge ng'ama ochung' tir kaka Raila Odinga. Koro ma ogolo mana Raila e politics. Sasi mane Raila dongo chato koro orumo mana kamano. Ponono politics kata siasa mapacho kae makoro onyalo bedo no onge ka ponono no yudo lemo mano mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Kata kamano wang'eyo ni weche makamagi no tuch kalure kod romo makende kata secret meeting mabende Raila Odinga no bedo godo kod jatend piny Nigeria machon mano Olusegun Obasanjo mabende koro ne ochako weche mag Raila Odinga manyo lemo mar jakoma mar EU. Kopogore kod mano owacho kae ni jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod Raila nyaka sani koro gidwaro ni pinje ahinya to mago mag East Africa osir lwedo ng'at achiel madhi bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Odiochieng' manyoro bende kwaneno bathe kanyo wang'e ni wantiere kanyo kod jatend migawo mochung' ne wechego mag kit chwech mana Aisha Jumwa. En bende odiochieng' manyoro ne olimo Raila Odinga mano e apise mayudore Capitol Hill Square kama bende ne ochuolo ne Raila Odinga mano boke mar 2/3 gender rule mano kaluwore kod twak mopogore opogore mano beda ahinya mar komiti mar NADCO. Twang'eyo ni ka wadok e wechego mag AU charity wang'eyo ni nitiere kaka pinyno mar Tanzania bende ne dwaro mar mondo mi osir lwedo jatend piny Tanzania machon mano Jakaya Kikwete kaachiel kod Yoweri Museveni mabende ne waneno ka ne odwaro no sir ng'ama chielo. Kata kamano winjruok no bedo makare mar mondo mi nen win-win situation. Nanyalo wacho ni nen win-win situation kalure ne piny Kenya kaachiel kod Uganda ok osebedo kod tudruok makare ahinya kotudore kod wechego mag mo. Kata kamano Yoweri Museveni koro noyie ni kumia deal ahinya wechego mag export mag oil e yo makare tabro siro lwedo Raila Odinga e manyo kom mar EU. Poron wanyalo wacho ni nitiere ler e giko mar iwacho ni there's light at the end of the tunnel kalure ni koro pinje mag East Africa koro riwore mondo giduto gisir Raila. Raila koseamua ni mane gima dwaro to mano ok en gima rach lakini to koro ing'eni gima koro winjo wang'e ni pesa wa kaka tax ema biro tiye dhiro wechegi. Koro kuwinjo komedo usuru to ng'euru ang'era ni ma idhiro godo Raila mondo omed yudo kom. Koro usuru ema nyalo medore nikech gimanyo pesa mondo gidhir godo gini gitimo gi pesa ok tim gi nono. Wach makamano mi peke it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazet ni mar The Standard nyaka Ramogitvlive ka it gazet mar 4 kanyo nyaka sani koro wachore ni piny Kenya ne olalo omenda madiroma bilion 32.2 mano omenda mane gilalo in oil exports monego bed ni ne timore kind piny Kenya kod pinyno mar Uganda e kind dwe mar 10 kod dwe mar 12 mano higa mar 2023. Kata kamano mane winjruok mane gichopo godo kod Yoweri Museveni mar mondo mi koro osir lwedo Raila Odinga lek mare mar bedo jakom mar EU. To it gazet mar 6 kanyo Kilei bende koro neno ka wach mar Raila Odinga dhi laro koma mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Bende nyaka sani koro wanyalo wacho no sechako ponono nyalo loko weche mag siasa matimore masawa mar piny Kenya. Nikech wang'ene masawa mar piny Kenya kinde duto iwacho kae ni gwenge mantiere masawa mag piny Kenya kuom thuolo mar higni 30 mokalo gisebedo ka ok gisir Raila Odinga kata gisebedo ka ok gisir duond bura mano mar ODM. Sani koro ka Raila Odinga wuok e paw siasa ponono gibiro yudo ng'at machielo mane ma ponono
nyalo bedo phobia ma ok ginyal siro e yiero mange paro makoro nyaka sani koro kata mane siasa ma nyaka sani koro jomasawa mar piny Kenya nyaka koro dog gi nonane. Ingeni iwacho ni Raila Odinga is irreplaceable. Ok inyal ka yuda ng'at moro miwil gi Raila Odinga. Koro to magi maber kabisa. Aneno ni magi maber nikech koro wenge ji bro yaore. Ji bobedo ka go kura depending on kaka itiyo. Ok en kaka moro ni ok idwa Raila Odinga to ichunga iwacho ni Raila to Raila kata kod Raila. Iwacho ni Raila toda tiyudo gini. Koro magi mabro lokre to magi opir go wangwa igo kura kiwacho ni mae ng'ama tan nyalo tiyo magi maber gwenge mag Nyanza mana kaka iwacho jo siasa mayudore gwenge mag Nyanza gin bende koro gibed ka gitiyo ne jopiny e yo makare kalore ni onge kod Raila Odinga magibiro bedo ka giliere katiyo kod ranyisi wantiere kae kod jaod bura machon magatanga mano Peter Kenneth e kinde mane olaro kom mar bedo ten piny Kenya e yiero mar higa mar 2013 kata obedo ni e kinde mane en jaod bura magatanga notiyo ne jogatanga makare ahinya e yor chwalo negi CDF kod dongruoge mopogore opogore kata kamane kinde mane olaro kom ten piny Kenya e yiero mar higa mar 2013 malingling moro nowuok oko ni ponono otiyo machiegni kod Raila Odinga mar keth ne Uhuru Kenyatta lo mage miyo jomasawa mar yiere kendo iwacho ni nyaka sani podi miye ente kod dan mag paro mopogore opogore jomasawa mar piny Kenya gaining to mano to shakalore ni siasa warita ne wane ni kapono Raila Odinga lemo mar jakom pinje biro bedo kagore e machalo nade nige weche makamano lo mabende gazeti mar Standard me giweche makindei nyaka sani ang'eni KUPS ne oyawo portal margi mar mondo mi jopuonjre oyier courses mopogore opogore pacho kae kata kamano nitiere achiedh nade mopogore opogore mag mbui iwacho kae ni moko kuom gi nyaka sani koro chudo nyadiriyo mar mondo mi eka gidonje portal kacha akeni wanyalo wacho ni en dhugruok mar dhano e portal kacha nikech wang'eyo ni sani koro ji nitiere last minute rush mar mondo mi giyier courses mopogore opogore kata Standard. Bisa nyalo paro kata ndalo wan ndalo mane watemo apply for KUSUPS. It is the same thing. Gini ne timre mana kamano. Ne inyalo chako an narito saa 6 otieno eka diyude access thuolo mar timo application gi. Koro magi mosebedo kadhi mbele. Gilosa mbui gino oti maber. Nikech ok inya wacho ni koro en last nitie nyathi moro ma en samburu iye kuchocho kata internet no mbui no gikia. Koro ing'eni kiwinjo gini samoro iyudo gini late ineno. Koro owinjo gi los portal gino kik giywagra yoga ni jonyuol hinyre to jonyuol imagine ichulo diriyo pesa sa in samburu iye kochacha kata pesa no kamida gole onge ichulo diriyo to pod ok ni yude pod ichulo to ok yude nonro mabende gazeti mar The Standard notimo kilei wacho kae ni nitiere jonyuol moko ma wang'eno omenda mar timo application e KUPS kacha en 1,500 nitiere jonyuol moko mane chulo nyadiriyo to ka gisechulo nyadiriyo kata gichulo mokwongo gichak gichulo machielo to giyuda kata notification ni gisechudo to moko kuom gi ponono seyo manotiyo kod mbui mar sirikal mar chudo mano mar e-citizen magiwacho ni ponono e-citizen kacha nitiere kod dhugruok mang'eny emomiyo kichudo to ok yud notification mapiyo kata kamano jatend migawo mar wechego mag somo e pacho kae ne onyiso jopiny ni ponono ka isechudo to iyudo ni message mari ok duogi kata nitiere ng'ikruok moro tinyalo tiyo kod USSD code mano mar *222# mano *2 nyadidek kaito hash kaito i-confirm kapo nono ni sechudo kata oya apani mane ma jonyuol kachiel kod nyithindo onego bed ni timo gi sani mar mondo mi ponono kisechudo to kiyudo message tinyalo diyo *222# kaito iyudo kisechudo kata oyo kata kamano wang'eni migawo mar somo wang'eni chenro mar yiero courses e KUPS kacha onego bed ni rumo tarik 26 mano yo mar mahiga ni kata kamano migawo mar chwal nyaka tarik 4 dwe mar adek jopuonjre mandiko malo sani kalure ko jatend monitere jopuonjre ma 1,121 mano class and above
yiero courses matiende nitiere kwan mang'eny ahinya mapok ondikore. Iwacho kae ni atamalo 60 ema osendikore, kata kamano nitiere moko manoyudo C+ and above mapok ondikore. Kata kamano jonyuol bende onego bed ni konyo nyithindgi. Nyathi nyalo dhi e portal kacha to ponono okia noyier courses mane. Jonyuol kony nyithindgi nang'o kile? Koro Joyce apenje penjo moro. Yawa dawa ni koso kia yawa. Obiro ng'ena ma e course manyalo konyi. Koro ing'eni gima nyithindo lack en counseling. Ng'ama nyalo kono gi ni yier course machalo kama, yier course machalo kama. Inyalo paro ni omeda fees ne koro nyithindo samoro ng'iwa ni adwa timo ni to beche rach. Koro samoro giringo gidwaro mana yiero courses ma bechgi tin. To ma bechgi ng'eny ka giweyo. Koro winjo serikal oluwane wach nang'o nyithindo mang'eny pok gitimo application margi. Samoro fees maging'iyo ng'eny moingo pesa maginyalo chulo. To jonyuol be gikia gikia dawa ma okia gigi kata kikone ni dani konya yawa ok obing'eyo kako nyalo konyi. Nyithindo ma kamago ponono ijiwo gi mar mondo mi kochopo sama kamano ginyalo dok e skunde kama ne gisome mar mondo mi jopuonj okonygi kata giman jogo ma bende nitiere kod riekni e weche mag yiero tije weche mag yiero tije jogo miluongo kanyo kod dho ngere ni career coaches kata career guideline coaches nyalo konyo gi mar mondo mi gine ane courses mopogore opogore monego bed ni gitimo. Kata kamano migawo mar somo nitiere kod geno ni nyithindo duto manoyudo C+ and above kendo nitiere kod nyalo mar dhi kata omithuolo mar dhi e university odonje KUPS kacha mar mondo mi otim application margi. Ang'iyo sigana ma kama kile nitiere janyuol moro ma bende kaluore kod achiedhnade mopogore opogore mane giyudo e KUPS kacha. Kaluore ni ka ne gidhi e KUPS kacha giyudo ka dhogruok nitiere. Ne koro okawo okang' mar mondo mi koro oter nyathine ni e mbalariany mar ji giwegi kata private university. Bing'eni mano bende pod en pek kuom nyathi. Kaluore ni kidonje university kacha kokale KUPS bedo ka mi help do government scholarship ono nyalo kelo ne mana kwa ng'eyo sani koro ko opt mar mondo mi mago e kuonde tiegruok ahinya mag TVET mar mondo mi gin bende kik gidong nono. To wang'e ni migawo mar somo bende ne ochiwo thuolo ne jogo manotimo penj higa mar 2000 nyaka 2022 ni gin bende sani koro thuolo nitie ginyalo yiero courses obed ni mago mitime TVET kata e Open University ma nyalo konyo gi mar mondo mi gidhi mbele kod somgi. Koro nyathi moro amora kik dong oko ahinya to gi sani ma koro med thuolo mag yiero courses kokalo e mbui mar sirikal mar KUPS. It Gazette mar 3 kanyo kilei nitiere wach moro ma wanyalo wacho ni en mako chunya ahinya mosebedo katimore e counties mayudore North Rift. Nyaka sani wantiere kanyo ndike kae ni Cry of Samburu 200 die in ji madero mayudore kaunti ma Samburu. Ni koro wacho ni sirikal ponono ni tich onge gimoro amora magitimo malong'o mar mondo mi girakre kod jomaundu makamago. Joyce wacho ni osebedo ka dhi maber chakre chon ma owinjo serikal koro ket chenro manyalo konyo godo jogi nikech ing'eni ji be koro ringo kuonde ma koni kuonde ma kono. Wawacho ni kata ka vijende manyalo okonyo kaunti no kineno kaka isebedo kithagri ji osebedo ka godo nini matin tiringo e kaunti no koro serikal owinjo mondo odila ne gi jogi nani ka inspector bedo ka gi wacho ni giketo chenro gi brother gi jogi timo lakini gi ok timre koro owinjo kony jogi kabisa. Nyaka sani wang'e ni nitiere MC ma bende yande owito gi ka mondo siko katimo ka wacho mano iluongo nyinge ni Paul Leshimpiro ma bende en MCA mano mar Angata Nyonyeko Ward mayudore gwenge mag Samburu ne owito ngimane ka bende wacho ni en achiel kuom ji 3 ma yando owito ngimane. Kata kamano en kaachiel kod nyathi machielo ma wuoyi ma jahigni 2 ne giwito ngimagi e kinde ma bende jomaundu go ne omonjo dalagi. To en mano kende nyaka sani koro jogo ma yudore e kaunti ma Samburu kotelnegi mano odiochieng' manyoro mago jotelo mag ma iluongo gi ni ma leaders kotelnegi kod governor mano ma county ma Kajiado Joseph Olenku kaachiel kod governor e county ma Narok Patrick Olentutu kaachiel kod nyawadgi ma Samburu mano Lati Leleiti
odiochieng' manyoro ne gi bago ng'anyo mamuol ka giwuotho kod jopiny nyaka e boma ma Maralal kata Maralal town ka nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi sirikal okawane okang' mathoth. Gavana mano jaod bura ma Samburu West mano Naisula Lesuda odiochieng' manyoro nokawo thuolo makende mar somo moko kuom nyinge mag ji 72 ma koro nyaka sani osenegi kaluwore kod monj makamano. E kinde mano somo lit nomako chunye Charity bopo mana komboro ywak ka nyaka sani koro dwaro ni sirikal otemane matek mar mondo mi oked kod jomaundu. To wach makamae ok en wach mochakore nyoro Kilei, en wach mosebedo kuom thuolo mang'eny ahinya. Ing'e ni samoro gigi be wanyalo wacho ni samoro nitiere jok ma politics ma support gigi. Koro kineno ka gimoro dhi mbele ahinya nyalo bedo samoro ni nitiere joma fund these bandits. Nitie jok ma samoro miyo gi pesa. Koro owinjo otim oluwane wach ni nang'o gini dhi mbele every year jogi nego. Nawinjo Kithure Kindiki ka wacho ni obro gore gi jogi lakini sani koro waserito no gore gi jogi to ok wane ko gore gi jogi. Koro owinjo gi tem kabisa. Adwa ni wadhi it gazet mar 8 mano mar gazedni mar The Standard. Gazet mar The Standard kopogore kod weche mopogore ma bende ne gimiyo pek. It gazet mokwongo kanya Ramogi Ajwang. It gazet ma iye bende nitiere kod weche mopogore. It gazet mar 8 kanya nyaka sani koro wang'eno odiochieng' manyoro mano ne wachno mar omenda mar thieth manyien mano mar Social Health Insurance Fund ne itwake e nyima od bura ka nyaka sani koro nitiere penjo mopogore kaka akena aluongi ni jodoho kaka onego bed ni gichudo ne min ute ma bende gintiere godo. Mano ne en paro mano nyuolo, wanyalo wacho ni ne en twak mano nyuolo paro mopogore ka bende jomoko ne wacho ni onego bed ni ichudo ne ot ka ot kose ichudo ne ng'ato ka ng'ato mano e bwo okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund. Ang'e ni neno twak ma kamano Kilei. Chudo ne ng'ato ka ng'ato to owach ni kiamua ni jadoho in gi mon mang'eny kata in gi mon mang'eny koro chudo ne ot ka ot Joyce en gima tek in ng'at achiel owach ni pesa ni in mipoge in gi nyithindo koro onyalo bedo gima tek matin ne joma chulo omenda ni. To koro koket kata ni ng'ati chudo ne familia nikech in michung' ne jogi te ok ni koro ipogri koro ni ma ot ng'ani opogri ne ng'at achiel ni koro winjo kanyo to wang'iyane kendo. Kata kamano nitiere jod bura moko ma bende koro ne dwaro mar mondo mi ochiw pogruok ahinya kotudore kod ne giwacho kae ni onego bed ni ponono terms mitiyo godo kacha ema ok ni kare ahinya terms kaka spouse kaachiel kod bedo min ot. Kata kamano jatelo moro ma bende ochung' ne shift nochiwo ranyisi nonego bed ni kawe ka ponono ni intiere kod in jadoho tintiere kod nyithindo mathoth dong nyathi ka nyathi ibro bedo kichulo ne fee mopogore e skul ka skul ma nyithindo some. Kata kamano wang'e ni ma en twak ma bende pod ibro bed ka itwage. Kata kamano migawo mar thieth nosekelonwa fuong'ruok omenda mar SHIF ibiro chak ng'adi kochakore tarik 1 dwe mar 7 mano ma higani ma koro ji oganda bende jiwo mar mondo mi ondikre. Ndikruok chakore dwe mar 3 kendo biro bedo ka rumo dwe mar 6 to noseng'iswa ni ponono kok indikori kaka jakanyo mar SHIF to kibibedo kiyudo services mag sirikal. Omiyo SHIF iwacho ni biro bedo ka kelo ber mathoth ne jopiny orwake arwaka kod mor dong. Naneno kamoro kiwacho ni jomok ti kamar kata rowere mok ti owinjo ni gichul 300 e dwe. Mano to en gima ber lakini be wasepenjre ni to koro kok iti onge kama iyude pesa to koro 300 ni biro gole kanye nikech iwacho ni jogi gidak hand to mouth iyudo siling 50 chamo go ng'adi nywandi koro ibiro kano pesa ni adi morom chieng' moro ichul go 300 koro kanyo owinjo gigo ane kwano maber. Adwa ni watika ne gima chinglo moro mantiere it gazet mar 12 mano mar gazet ni mar The Standard kaito wamula ne bende mapiyo gazet mar Daily Nation ka thuolo mar wapokuru mano kwa donga thuolo mar bende dhi mana karumo. It gazet mar 12 machinglo makamano nyakwara mogejo ngwago mos ni ok inyal nene achiel kachiel. Kata kamano machinglo makamano kinene Kilei gin weche matimore anyalo wacho ni bende gitimore pacho kae kineno ka jogo ma obila omako to jago makoro wuotha eno akeni bade kumoro achiel oting'e briefcase moro bade kumoro achiel to ting'e ogunia ento wuotha nyamonge to joma onego bed ni ok maki to joma ema koro maki. Weche matimore Kenya kakose timore kabisa Joyce. Inyalo paro ntiere kong'o moro nomaki iluongo ni illicit brew nomaki to tere ka police
to kong'oni kendo oyudo tiende mowuotho mochako dhi ouse kamoro monego ji karibu 15. Koro ipenjri to ng'ano loso kong'oni, ng'ama ochwako kong'oni, ten kanye, ng'a ochwake ni, to joma koro thogi, to ng'o use, magi gik madhi mbele kabisa ma uwinjo watemane kaka oganda ma. Nikech kanyo addict kaachiel kod pedla ema obila omako, tere tesend obila, to drug baron ma en source mar yedhe ma jogi tiyogo, ma addict kaachiel kod pedla tiyogo, en to wuotho nyamonge, odhi adhiya, oting'o gunde mar pesa kanyo, owe mana thuole. Nyakora Ramogi kangi nyiewo gazet mar The Standard, inyalo ng'iyo machinglo ma kamano mar mondo mi in bende ipong' gi wiyi ni ponono onyiso nang'. Adwa nwadhi e gazet mar Daily Nation, wang'eyane ni gazet mar Daily Nation to miyo pek wach mane. Kwanyalo mana yudo it gazet mokwongo, mano mar gazet mar Daily Nation, okinyi ma kawuono gin weche mag somo, ma bende aneno komeny kanyo kaachiel kod tudruok e kinda jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Wach ma kamano ne wasetwak e gazet mar The Standard. Akego nyalo yudo it gazet mokwongo, mano mar gazet mar Daily Nation, mana kaka inene wang' jowi mari kanyo nyaka Ramogi. Nyaka sani koro pek mar ngima omiyo jonyuol kale matek. Jonyuol moko koro okawo okang' mar mondo mi gigol nyithindgi e skunde mag ji giwegi, giter nyithindgi e skunde mag sirikal kata government school. Kaluwore ni nyaka sani koro pek mar ngima omiyo ni koro nyaka gi adjust kaka koro gidago ngima. Iwacho ka nitiere school moro, public school mayudore Bungoma, ma nyaka sani oseyudo jopuonjre manyien 300. Twang'e ni skunde mag piny owacho bende nitiere kod nok mar tiche mag jopuonj kaachiel kod nok mar kata kilese. Ang'o matimore? Nyalo bedo ni koro nyaka sani koro jonyuol kaluwore kod pek mar ngima wacho ni bora tu nyathina oyudo somo, ok ochuno ni kata klas obedo piny kata lwasi ok ni kare, tek neno oyudo somo, koso ang'o matimo? Ing'eni iwacho ni koro igombo ni nyathini osom maber lakini nyalo ema koro tami. To en gima bedo malit kabisa nikech inyalo paro skunde mag public nigi karibu nyithindo kata 80 e klas achiel. To koro ko medi 300 moko kendo, nyiso ni kamoro nyithindo bedo kata 100 e klas achiel. To mano nyiso ni japuonj achiel in madida puonjo nyithindo gite. Nyiso ni nyithindo moko bro dhi mbele, ka wi ikwanyo piyo to ibro dhi mbele, to ka inyathi ma ikwanyo mos to bro bedo matek kabisa. Koro winjo serikal omed jopuonje ka ginyalo, to kata klese gi bo winjo oger mang'eny nikech nyithindo medore. Wach ma kamano no komi peke it gazet mar 7, mano mar gazet ni mar Daily Nation. Kalo ni it gazet mar 7 ang'eni wanyalo yudo it gazet mopogore opogore. It gazet mar 7 kanyo wacho kae ni transfers are all from small academics that did not have capacity to set up junior secondary sections. Kalo ni skunde mago mag piny owacho moko kuomgi waneno ni mana kaka isewacho nyalo bedo kod dhugruok. To wang'eyo ni skunde mag piny owacho moko kata somo mag CBC moko kuomgi nongisgi ni kapo nono ni untiere machiegni kod school mano mar high school, nyithindo nyalo dhi e skunde mamoko, nyalo dhi e high school kacha mar mondo mi gisom. Tanno kae ka koro ndiki kae ni hard times, parents ditch private schools. To kalure kod pek mar ngima diera magi weche mabro bedo kwaneno kata kinde mabiro mbele. Iwacho kae ni atamalo 5 mag jopuonjre kata 5% of students who have transferred from private schools to a public institution, mano e boma ma Nairobi ka. Matiende ni weche makamagi ok timre mane gwenge kende kata kaka kaunti ma Bungoma mano chiunwa ranyisi. Nyaka e boma kae bende koro peka. Inyanya to e boma ma Nairobi kae mayudo ni janyuol ponono idake ot mikodesa, nyaka ichul rent kacha, nyaka imany nyathi chiemo. Kiparo school fees to koro wacho ni we kora tere mane public school. Kora kiani ponono nego be ni adjustment kaka mage ma jonyuol medo timo mar mondo mi kata obedo ni koro obedo matek to nyathini bende yudo somo yo maka nige nyathi bende ok nyal dhi e school ka entiere kech donge. Janyuol winji ng'e ni ma nyathini ok en nyathi serikal. Ng'eni samoro jonyuol wawega ni nyithinde gin meke sirikal. Nyathini koro tem mana matek mondo nyathini oyud puonjre kaka onyalo yudo. Koro kinyalo miyo kata nyathi moro tuition nikech ng'eni ka en nyithindo 100 e klas achiel. Nyathini king'eni nyathini to kwanyo mos, ok okwany piyo kaka jomoko. Ket chenro ma nyathini nyalo yudo godo somo mamoro kata in inyalo puonje mos ot kanyo koduogo. Acho kalure kata kod japuonj maduong' mano Mr. Tobias Kisa. Giwacho ni nyaka sani koro golo nyathi e private school kitere e public school bende ponono koro omiyo nyathi bende bedo gi dang'ni moro matin. Ka bende wacho kae mana kwa nyalo mabende no wacho kae mano kalure kod head teacher Tobias Kisa nyalo na dhi malo matin mar mondo mi wang'e ane gino mane owacho kae.
koro nyaka sani transition makamano kata golo nyathi kowuok e school mano mar private kitere e public wacho kae ne transition makamano nitiere gino miluongo kanyo ni culture shock kabende nyaka sani mano culture shock kata pogruok e kod lwasi ma nyaka sani koro nyathi yudo kabende moko kuom gi wacho ni giyudo pek ahinya nyaka ging'iyo pogruok e klese kaachiel kod infrastructure kata gik mantiere e skul kanyo nikech ponono yande ong'iyo ni klas gin kata ji 20 kende sani koro dhi e skul kacha to yudo ni gin kata ji 200 e klas gin nyathi koro nyalo buok seche moko kumo bete gidire e locus kacha seche moko e skul mar private nong'iyo ni entiere kod loka mare kende sani koro nyaka gi share kata ji 2 kata ji 3 kaachiel kod weche mag timo homework moko kuom gi nyalo bedo ni yudo pek e timo homework makamano kabende wacho kae ni nyithindo moko nyaka sani koro ok gimor ahinya ahinya ka e kinde ma koro igoli e skul ma ponono yandi winje wega titeri e skul moro wang'eni private school ponono kata kit chiemo ma nyathine nyalo yudo e chiemo e skul kacha nopogore kod mago mabiro bedo koyudo e skunde mag piny owacho kata kamano janyuol kapok okawo okang' makama onego bed ni obedo piny kod nyathine ong'ise ni agoli e skul makama kateri e makama kaluwore kod pek mar ngima ken nyathi mosechopo age ma onyalo winjo gik moko makare to ber kiwuoyo kode maber mar mondo mi kik obed kod pek moro amora kata dang'ni moro amora e kinde midhi mbele kod sombe adwa ni wadog chien gazet ni mar Daily Nation omenyo weche mopogore opogore adwa ni wadog chien nyaka it gazet mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation kapok thuolo mar orumo it gazet mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation nyaka sani kodi wacho kae ni county ma Homa Bay mano nyasi mar Mashujaa Day mano mar 2020 ibiro bed kibagi e county ma Homa Bay mano en kaluwore kod jatend piny Kenya William Ruto mano wacho odiochieng' manyoro e kinde mano limo county ma Homa Bay magi gin mana weche wanyalo wacho ni gin weche manyalo miyo counties medo rieny kaluwore ni chenro mopogore opogore kata sirikande mokalo nese wacho ni nyasi ok ochuna chuna no bage county ma Nairobi ka otere nyaka counties mopogore opogore bende biro konyo e jiwo uchumi mag counties makamago Magi maber manyiso ni governors osechako tiyo matek. Tino ka Governor Gladys Wanga otiyo matek adier. Kin menye adier otiyo matek. To ma oken kata governors moko be nyalo ng'iyo to wacho ni wambe we wateme tiyo matek dipo ka wayudo nyasi makamako. Oro magi maber kabisa. Kanyo bende wantiere kod tich moro. Tich mabende ni mano mabende onego e piny mar Amerika. Nyaka sani koro iluongo ni Calvin sani koro wang'eni kendo mar nyadendi mane koro kaluwore ni koro giwacho ni chenro mar ponono kawo chik motegno ne Calvin Kang'ethe koro kawo thuolo malach ahinya wang'e ni chenro makamagi kabeto onego bed ni ikasogi mapiyo familia mar ng'at monegi oyud ratiro kendo ng'ano motimo kendo kawne kaluwore kod chike Joyce naneno kiwacho kamoro ni mbui ni nitiere ng'at ma chal ni wuok mo olal mochako manye koro mano gima ok timre ken gima wang'iyogo to nochako make kendo to kes ni yware nyiso ni adier samoro nitiere ng'ama umo ng'ani to koro owinjo wawe ng'ato kotimo tim ma kaka Kang'ethe notimo monego wadgi owinjo we ne okawne okawne hatua nikech joka hinyre ma ng'ato nowito ngimane koro joma umo ng'ani ka nitiere ka wacho ni ka ponono adier nitie ng'ama ume owinjo we ng'ani oyud odhi e US kanyo okawne okang' kata sheria ne gima notimo. Nyaka sani wacho kae ni mano DPP ogai ma jomin wach e buche nyaka sani koro gin bende giwacho kae ni gitemo matek mar mondo mi gilor bura makamano ka bende giwacho ni nyaka sani koro kwa nyalo mana ng'iye kanyi wacho kae ni DPP nyaka sani koro odwaro mar mondo mi Kang'ethe oter Boston mane pinyno mar Amerika kalure ni kama bende onego bed ni donjone kod neka mano mar nyadendi Margaret Mbitu mabende ne iwacho ni ponono nege kind tarik 30 dwe mar 10 kaachiel kod tarik 4 dwe mar 11 mano higa mokalo kata kamano nyaka sani koro giwacho ni giseyudo nonro matut ma ginyalo chwalo mar mondo mi omak negi bura to mana kaka osewacho ni onego bed ni kaso chenro makamano mar mondo mi familia mar mosenindo mano Margaret Mbitu
oyud ratiro margi e yo makare, kata obedo ni nyargi nosewito ngimane ok onyal duogo, to ponono ka gineno ni chik okawo kore kendo okawne kang'ethe kata oketne kum mowinjore, to ponono chunygi nyalo bedo kod horuok moro matin ni koro nyaka sani giseyudo justice. Mano madwaro. Adonwa dhi it gazet mar adek, mano mar gazet ni mar Daily Nation. Kwa nyalo mana dhi it gazet mar adek kanyo. Nitiere nyadendi moro ma nyalo wacho ni ne okale matek ahinya, oket sigande kanyo. Wacho ka ni my 5-hour ordeal at Robert Masi. Nyadendi ma bende oket pichane kanyo. Miss Nelly Kosgei. Odaka kaunti. Kurocho ni oketich. Kaka ne okale e lwet jomaundu makoro ne wanyalo wacho ni ne omake yo ma ok owinjore. Omera, ing'eni kisewinjo gik ma kamagi chako timre nyiso ni onge ng'ama safe. Koro ma ok en gima owinjo kata sirikal okaw ma lightly, owinjo okaw omany jogi nikech ka ng'ato inyal kaw for 5 hours gibeda beda gi ng'ato 5 hours nyiso ni onge ng'ama safe kae. Koro sirikal owinjo kawanyo kamanyane jogi. Ayudo ni watieka nonro mar gazet kata kamano nitiere wach momako wang'e it gazet mar 6 kanyo wacho kae ni Wiper Raila camp plan to alienate Kalonzo in 2027 race. Wang'e ni siasa to pod igore pacho kae kinde ma koro Raila lap dhoge ndong' ne AU pono riwruok mar Azimio to biro dong'a e yo machalo nade. Iwacho kae ni koro gidwa temo mar mondo mi gidhir Kalonzo Musyoka ema obed jating' ndai. Mano mar Wiper e laro kom mar jatend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Bende paro ni biro nyalore kile mana mapiyo piyo kwa tieko. Ing'eni siasa to ji lokre, koro aparo ndalo mane Raila Odinga otimo handshake gi Uhuru Kenyatta. Donge kendo jogi noywagre aywaga ni kendo nolwargi e nam, nolwarogi e dier nam to en odhi mbele. Koro Kalonzo winjo chak jipanga, winjo chak keto chenro ne piyo piyo. Nikech nyawe onyadong'. Aya akwayo director mar Bob mamondo mi oketna keta machinglo moro bende mako wang'a kanyo e it gazet mar 15 kanyo. Machinglo ma kamano kinene aneno ka en machinglo ma kata japiny nyalo nyiero kaluwore ni en gigo matimore pacho kae. Kwa neno pichni mag joma oket kanyo opoge nyadiriyo, nitiere joma nitiere malo kaachiel kod joma nitiere piny. King'iye kile ineno kae ka nitiere dhok moko kae makoro wuoyo iwacho kae ni it's to the AU instead of Canaan. Wang'eyo Canaan ta koro akia ni dhok go ema koro ipimo kod jo Kenya kose nikech jo Kenya ema ne nitiere kod geno ni biro ber kitero wa Canaan to koro wech mar dhi Canaan orumo koro en AU. Canaan to nosedong' adong'a ka 22 nolwarwa koro wasedong' adong'a kama jo Kenya koro wapangre apanga kaka jo Kenya wati mana matek nikech Raila to en to osedhi AU. Anto kaka neno gi tijni to oseyudo kaka koro igone campaign tijni to oseyudo. Ok wanyalo wacho nikech wakia ni ponono nitiere jomagi kendo mabiro bedo ka ringo e ng'wech mar laro koma mar bedo jakom mar AU. To king'iyo machinglo ma kamano joma nitiere malo kanyo wanyalo pong'o gi wiwa ni gin jomage, joma nitiere piny kanyo bende wanyalo pong'o gi wiwa. Wanyalo wacho ni ma in romo ma bende jatend piny Kenya William Ruto, Raila Odinga kaachiel kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni nobedo godo mar mondo mi gisir lwedo Raila Odinga e ng'wech mar laro jakom mar AU. Charity, wachni mogik ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. An wachna mogik danga agombo mana najiw jonyuol ki in gi nyathini adier motimo penj ma owinjo bed katimo application mar KUZUPS nonde. Kiki weya ni ong'eyo gimotimo. Nyithindo gi 90% of the time gikia gik ma gitimo, gimbe gigombo mana ni ging'e ng'ama nyalo direct to kata kaka Joyce wacho ni jopuonje owinjo kata reach out ne nyithindo ka ing'e ni ma nyathi somo especially skunde mathindo out ni nyathi kama roki owe gi wa makleti kile kumkaulu mari okinyi wono ne nyaka nitiere gazet nyaka mogejwang momo ki kaachiel kod Daily Nation nyalo dhi nyiewo ibe yo ka yuyo madundo gi yuyo nyalo donjo kod twak mokuongo e chenro kikidhi mabor.
Kamano jomoko thum wan e wi sigendni mayudore e thum. I am going to party. Kitafuta buda Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Vipi kwa pate na mambo tulisema ni mangapi? Gi miel mamiyo chuny goyo. Ene moyere wabiro roko no simbo pa. Fanya kitu jipolona du kitu juu unaipenda. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi Kulo Thum Dagmor Ngesu ka ngesu Sang'wen otieno. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kata chanogo. Asama dwa wacho wache to bokot to jibiro te. Lwero sort out this pit. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kane. Wang'o, mosenindo, anyuola paro gi nade. Higni mosekalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Owuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mi mathoth kama gintiere kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro manyien mar Gin Kanye. Chakore tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manure with compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Gidhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiro bora ne ubiro to otego. Abiro timo numa gima abiro timo. Ok no timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile pile. Buch jopiny. Tuntie kunde moko bende japiny mana golo lo. Molos go kembe gi eki. Nisa ni koro kembe go eki. Ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni tich adek otieno. Mano osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. E ohala gi mwandu.
wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Mana Ramogi TV. Machiegni nyakura mogi jwang' chenro mar upinyo ntiere kar ka wadanono ane chal mar wach kama wantiere okinyi ma kawuono ka warango ng'anyo mag lakteche. En ng'anyo ma dhi chakore kaluwore kod lendo manotim kod jagoro maduong' mano mar riwruogno mag lakteche kanyo ni nyalo bedo kanyo kachakore chieng' manyalo bedo ni timore koso kae bende ka pod wayuti nyakura mogi jwang'. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jalup jagoro maduong' mano mar rekod achiel kachiel. Riwruog lakteche juma mokalo ne obwogo chako ng'anyo ni are dwe manyien. Nang'o motimore makoro bende ochako odiochieng' makiny ma en giko dwe mar ariyo. Mano gima duong' mane giwacho to kar kanyo migawo ochopo kare margi mar miyo lakteche ma e oboke ruok e subtende ma pacho kae. Kendo bende loso sirkal kuom rem chiwo oboke go e kinde malach ahinya. Mae manyalo bedo ni gima duong' ahinya e thor wach ma ichiwo ne weche gi mag ng'anyo kosoyo. Atuta kod jalup jagoro maduong' mano mar KMPDU Daktari Dennis Miskela oyawre daktari kendo machiegni tudi kodwa achiel kachiel. Ikonwa imosi oganda okinyi ma kawuono ka to donje twak lakteche bago ng'anyo. En ng'anyo ma pod ichan bage koso kiny otimore kaka uchane. Jalup jagoro ne riwruok mar dakteche mar KMPDU omiyo chakre ne weche mag chon chakre higa mar 2010 weche mag thieth osebedo kadhi maber ahinya. Omiyo wasebedo kwa wacho ni wabiro timo ng'anyo ni ok watim nikech hero marwa, en nikech sirikal emo ng'anyo responsibility margi. Nikech king'iyo weche mag devolution nowach ni weche mag thieth otim negi devolution, lakini training kata puonjo jotich mag thieth ok dakteche kende, kata mana nurses, kata mana clinical officers, kata mana laboratories officers, training margi nodong' afya housing ministry ma Susan Nakumecha otelone. Mar ariyo ne weche mag policies kata kiloso chike ma telo ne weche mag thieth piny ka, mago bende nowach ni ne odong' e migawo mar thieth. Ing'e budget mar Kenya kae, pesa mang'eny weche mag thieth dong' e ministry mar health. Budget mokadho bilion 144, 144 billion nodong' e migawo mar thieth. To king'iyo thieth atamalo mokadho 90 ni county. Manyiso ni tich pek nopini jo county to pesa nodong' malo. To kipenjo jo ministry to pesa manodong' go 144 billion ni ang'o motimo kode? Koko nyal wuojo konyo ji e tiegruok, koko nyal loso policies mabeyo beyo. Machakre devolution chakre wasetimo strikes mokadho 100 e counties. Omomiyo koro ne wawacho ni nitie dakteche kaka weche mag dakteche, nitie dakteche makose university motiegre mo graduate kapok omi license kata lesen mar chako thieth kata maneno jotuo.
nitiere higa achiel mochuno ni nyaka idhi itiegri e osiptal iyudi practice kata internship ma idhi ibiyi osiptal moro mar sirikal tidhi bete ni gik manisomo e sikul cha negi kinyalo timo gin practice to ti ng'at moro kata supervisor maneno kaka gitiyo. Internship ni en gima ma ochuno, en compulsory ma kapok itime ok nyal neno jotuo, ok nyal goyo tomo moro amora kata orak moro amora kamoro amora. Yeah. To chakre kaka nacho chakre devolution chakre ma tij ministry kata migawo mar thieth onge chieng' ma interns kata mana jogo mosetiegre mo graduate posting policy kise graduate kata kise tiegri ni graduate moromo to ikawo dwe achiel ikawo 1 month tiyori osiptal to no aneno kaka ne ng'ingo kodwa bete ka sani masani nitie jogo mane otieko university kata mbalariany ma Nairobi mane otieko dweche 8 mosekadho to iparo ni kleo ni ng'ato idhi e university mi graduate ma jodala wuok nyaka romo gi jogo watimo mos wechego mag tudruok kona kanyo ka ni chenro pok ochako ni wanyabedo gi ng'ikruok ma ka gi kacha kata kamano daktari iseduogo kaka kanyo atimo mos ahinya kuom gino ma otimore kendo sani ka iseduogo wantie kodi achiel kachiel nitie gik mathoth ma pon tiere kar ka ma daher mara mondo mi ileronwa kadhi nyime mana kama ing'adori kileronwa weche mag internship kanyo kaka chenro osebedo kacha kadhi riwna mano kod wechegi ng'ato penjo kanyo ni ng'anyo mag lakteche ma puonjore odhi kelo ng'ukruok kata ng'ikruok machal nade chenro mag thieth e osuptende waduto e piny Kenya. Mondo kineno lakteche manie tiegruok gi kata interns gin jogo moting'o weche mag thieth thurka e level 4, 5 gi 6 gin lakteche madhi 1,200 magi lakteche ma kutere osiptende makonyo wacho ni the backbone mag public health care level 3, 4, 5 ma level 4, 5, 6 gin interns. Koro gini kaka sani gionge gi joma ne tiegre internship higa mokadho nosetiego higa achiel ma gisedok dala ko gimanyo tijegi mopogore opogore. Koro osiptende sani odong' ka onge gi lakteche moromo. Koro jogo matiyo yudo tich mapek. Omiyo nyiso sirikal ni ka ok inyal oro dakteche kaka chik wacho policy ni after 1 month mar graduation sani jo siti go dweche 8 ka rito posting dhi chunowa mondo gaw mar thieth wang'i gin to ere kaka oselewo posting jogi wadhi dhi migawo mar pesa kata treasury wapenji ni to ang'o momiyo pok uoro pesa nikech migawo mar thieth wacho ni pesa ma pok oornegi to thuolo ka wang'e ni ka ok igo koko to mar inyalo rochi. Mar ariyo en ni nitie lakteche moko bende modok e ni special masters nyalo thiedho jopinje lakini kana dok e masters sani specialize weche mag joma mine ma specialize weche mag jogo mag sukari tuoche mag surgery kata ipara koro mane sirikal okawo odok e skul mondo odhi otiegre weche kata mag kansa kata gichopo e skul mag somo to satimo penj inyisi ni sirikal pok ochulo ni school fees to in sponsorship koro ok inyal timo penj koro itami ni itim penj midhi nuoyo higa ok ni makosa mari makosa ne sponsor ma en migawo mar thieth pok ooro pesa mar school fees e mbalariany. Koro gik moko ariyo gi osemiyo ka kiny wasetimo demonstration ka mano ok omiyo sirikal ochiewo mondiko barua mag posting mag intern kata ochulo pesa mag jogo manie mbalariany mar masters dhi chunowa mondo from the 1st of March kata Friday koro wachako miluongo ni go slow nationally koro dakteche te thurka biro bedo dala itiyo matin dok dala matin ino ni go slow mondo oket pressure ne sirikal mondo otim dwacho ka wachono. Koro en ng'anyo ma demonstrations then watimo go slow then finally ka gite okolokre ka chap Jose wacho ni nyalo chunowa dipo ka chunowa tim ng'anyo maduong' mar national baila mane watimo higa mar 2016 2017 they wanted a big strike nikech tiere thagruok mang'eny
mosekethore weche mag thieth thur kama kata kokot los kata jokobet piny ogomba kama ber to jok piny omedo winjre. For example, Cleo Yang'isi purwa manyakach nyocha Paponditi ajali mar barabara otimore ma jalori otumre gi matatu. To kikawo jogo oyudo ajali itero osiptal ma Paponditi, bedo ni onge daktari, onge yedhe, onge ambulance, ma jogo moko nolalo ngimagi e delay migolie ni Nyasaye oseresi mokitho e sin tidhi osiptal. Itho osiptal kaka onge gimikonyi, kata itho kiting'i iteri itori Ahero kata Kisumu. To ng'ikruok e weche mag thieth gi mosehinyo jothurwa ma king'eyo kaka mine matho ka konyre counties wa ok mana kenda Kenya kende, Nyanza counties hapana, kata mana kuonde moko ng'eyo kaka osiptende bet ma onge kata gi kony ma ginyalo miyo jopiny. Wachuno japiny nyaka dhi osiptal mag giwegi, private hospital. Ni piny sani Kenya ka kidaro survive kaka yudo konyruok ka gi jatuo nyaka dhi osiptal mag giwegi. Magi momiyo koro kata sirikal jo EPD wacho ni ok nyal timore maber to dwe mar 5-6 kae waboluwo gimiluongo ni annual delegates conference, waboluwogo jobura te mag chama mar KMPDU. To wapenjgi ni to thagruok mosebedo ga jotich mag thieth gi thagruok ma jopiny moneno ka jopiny sandre go osiptal, ang'o madwa tim mondo chun sirikal mondo ket mijing'o kendo ket teko e weche mag thieth, giket weche mag thieth ministry conference pesa e counties mondo piny mane gima wawacho erokamano ahinya jatendi mano jagoro maduong' ji Atela ka entiere kaka e studio. En ang'o matimore KMPDU ka uloso ka utiere kod interns kata jopuonjre ma to iwo wang'gi kendo uge to ka udhi romo gi jatend migawo mochung' ne wechegi mag thieth Susan Akumicha kaachiel koda joge mane migawo mar thieth, to unyiera ubuonja kendo wacho ni ng'anyo gi orumo. En ng'anyo mar pimo wi jok ma onego bed ni yudo rakgi kose en ng'anyo mar adieri ni idwaro ni mondo gino ma gidwaro ochopo kare? Dr. Dennis Miskela, ma ok en hango mar wacho ni ng'anyo dhi bedo ariga mokalo, to ng'anyo malong'o mosebed kinene counties gin counties moko moluomore 2-3 kuonde moko ema iroche chenro gi mag thieth to mag jopuonjre gi kama gintie. Achiel kuom jogo mabede nitiere kar kanyo 20 ka nichiwo kilome machalo kama kata mbui ni kama untiere kendo une ma ugera kendo litno ahinya. To bang' usechiwo notice ni en ang'o matimore ga ng'anyo ni kiny koso ka nyalo luong niero waloso gik moko ka hospital ng'anyo mag jothieth kata ng'anyo mag daktari dakteche ok en ng'anyo midhi adhiya ithoro dhi adhiya, en ng'anyo ma kotimore to nitie ngima malal, en ng'anyo ma kotimore to nitie nyathi manyalo tho, imiyo manyalo lalo ngimane, ni jatuo manyalo yudo complication moro amora kuom leo mar thieth. Koro ng'anyo mar jotich mag thieth e gima mabedo ni last resort mag jothieth kata unions sechi unions oyo negotiate wako mpaka to wabageni gi jogo motelo wapenjo ni to koro waloso weche nade. Seche ma indiko barua to jathieth jatelo migapo mar thieth ok kaw barua ni motegno, inyisogi mondo gior interns e osiptende gitim kamano. Koro nyaka uket notice mar ng'anyo. Notice no tiyo ni notice miketo ndalo 7, ndalo 14, ndalo 21 no ok en notice ring for the sake of it, en notice mondo lawyer kata jatend notice no koro chune mondo ogonu simu kata otutu barua ni biane uru wago mbaka kaka wanyalo loso wach ma koro dhi kethre ni. Ka ji obet piny moloso weche ma barupe mwadwarogo ondik ma indata yudo pesa mar chulo school fees mag jogo matiegre weche mag masters ochul, onge tiende mondo wadhi mbele gi ng'anyo. Nomo seche te ka oketo sa en gima lit ni piny Kenya kae ni ka ng'ato othreaten, ka ng'ato kowacho ni dhi timo ng'anyo to kata simbi ok maki kata barupi ok duoki. No strike notice no en ok en ga buogo,
enga manang lero weche ni wando kujopo chali makama wabro chako dhi ng'anyo koro in gi ndalo abiriyo go ndalo 14 go mondo iluongo go mbaka walos weche gi to jatend migawo ma Susan okanyal wuondi en miyo ma sasa mwandiko ne barua mora mora ulungu ga ibura mwalos kata mana jawandiko notice ni no se gochwe watu wangise ni watu wangni mbaka mogo yuko dionge gibome mbaka kwago last time kan jo waru du mara chiel no unje ko ni so ni du mara rio ibioro nyithindo gi kara jogi dak tije mo se graduate gi interns gi ibioro gi hospital ka du mara rio pokoru mano ne agreement mano andiko piny mo ore seini du mara rio ne dhi yorji koro sani ok nyal go gi bet gi mbaka mora mora kendo except barua matin ko abi mi gawo man tiet ko dhi ng'anyo odhi demonstrate gi dak tije ma kadho farin wadi dhi ni wadhi kawo barua mimi wacho ni ka barua go kinyo ko yudre kiny koro wadhi to dakteche wa tek turkai ni wachak timo goslo e suptende tenje seche ma interns gi okoro suptende ng'ikruok mar thieth bebedo kamano Cleo. Erokamano ahinya. Kar tarik 30 mano dwe mar achiel mano kano wadonjo e dwe mar ariyo kaka bende nitiere ng'anyo ma bende ne obwogo kendo notice manu chiwo bende ne en mar achiel ka dwe achiel noporumo kata tarik chakno dwe achiel biro en mana notice wacho ni jatend migawo mochung' weche mag thieth Susan Kumicha obedo kanyo kuromo godo wang'ne to dagi romo kode hiye kata kuwacho ni ero mondo mi gigi ochop kare pono wadhi neno pogruok moro ka nitiere odiochieng' ma kiny koso kata ka kiny ng'anyo no timre idhi tim e counties mage koso dhi bedo e counties mamoko to moko dhi neno ka chenro mag thieth dhi nyime. Ng'anyo mag interns kata ng'isi ni interns mano responsibility mar national government ka sirikal maduong'. Koro weche mag interns go weche mag chulo school fees mago gin PJ ministry makiny kwadhi timo ng'anyo wadhi Afya House mantie Nairobi ka dakteche tem interns temo weni ioro Kenya mzima osiptende ma Kenya te dakteche temo wa Maseno University moa Ozema moa Nairobi KU universities go te igaton gin gite kaguno gutieno gichako wuoth makiny okinyi waromo wachako wuotho achiel kachiel wachomo migawo mar thieth wachomo migawo mar pesa to ng'anyo mag dakteche moko ma gito mag tiyo osiptende sani mosetieko internship medical officers kata gi consultant gito wapo chako goslo margi in March now e chakruok mar dwe mar adek mabong'so ni kod jo atimo ng'anyo Nairobi ne interns to onge positive response sirikal pod ok okawo responsibility okawo okorikni e loso weche manyo ng'iso gi Nairobi gi pro yao goslo kata ng'anyo matindo counties te mondo walos weche mag jogo ma pod otimo internship gini gima lit ma Cleo mogik ni en ni utamo ng'ato mose graduate ni ok onyal tiyo onge lesen to lesen ni in be libete e barua mondo ni tere timo internship mondo tiek oyud lesen Koro mano ema miyo problems the fact ni ituono ng'ato barua matore timo internship to internship lesen madhi yo Erokamano. Ageta mantiere kar kae daktari en maneno ni adier uchopo kwan ma opuodhi kod riwruok mochung' ne thieth e piny mangima WHO ma laktar achiel onego bed ni rango jotuo madhi 1,000. Kwan ma kamae dwaro mondo Kenya ondik lakteche manyien maromo kata moher 50,000. To bende nigi lore kata kopogore gi ndikruok lakteche ma jopuonjre ma sani kod manyo ratiro magi mar mondo gitime weche mag internship kendo gibed kata posted ka gin mago e sikunde moro madhi chopo kare nyaka sani kwan mar Kenya ratio nyalo bedo ni chal nade? Weche mag gin weche mag Ramogi ni ng'ama tiere digani jo Kenya ibiro rodil ni
ratiro mag jokenya oseroch mang'eny to jokenya ok ong'eyo ratiro margi. Nigi sirikal maduong' koyier sirikal moro amora e piny kae en ni kosekawo osuru mosechoko osuru to nyaka ket nitie ratiro mag jopiny ma nyaka otim ni duty bearers, jogo ma kawo osuru nitie jogo ni right bearers, ni ratiro mari en ang'o. Ratiro mar jopiny en ni sirikal nyaka provide ni social functions, nitie kaka weche mag skul somo, weche mag arita kwe, weche mag thieth. Mago gin tije ma sirikal onego timo kosechoko osuru e piny ka. To kanya ka wan gi sirikal mabiro ma en pesa ka osechoko pesa to pesa ichama chama gi mibadhi. Omiyo ka skul sani ok ti iwinjo report ni jonyuol okawo nyithindo otere academy. Sani bo piny obago gi osuru omedi ngima tek ichuli golo nyathi academy iduoke e skul mag sirikal. Seche mingiso sirikal ni oket polise moro magari takwe ka ponge police churi mondo indik obila ichindiko watchman private security nango police onge. Seche ma public transport, seche ma sirikal buko keto weche mag wuoth maber tuni mondo ikaw loan inyiew mtoka. Seche miyawo fireji to pi onge pi modho maler tuni mondo inyiew pi mar plastic inyiew pesa. Seche ma thieth koro sani thieth kethre tuni mondo odhi e osiptal mag giwegi. When you do that, seche mikawo pi mar sirikal mai pesa ufuku me pesa no kwasi mai ufuku okanyal invest okanyal rito retirement ni pesa temata ufuki uwuok ukaka weche mag thieth ni wase sirikal ni thieth ma Kenya ka okethre gizo ni ni problem ok en thieth, problem en mar pesa michulo sa thieth koro do miyo gime kane shift ni en sirikal dwani mondo ichok pesa to gichul thieth manono. Lo che bisogna dire è scarsa con pesa mar social insurance non gran NHF ma NHF